Maloa Kuja Irrigation Scheme oyaw malach mondo migi thuolo mar pur kabende idwaro mondo piny owacho okonygi yudo chiro malong'o ne ochele magipidho. Jojuma ntiere kod ler koa e kaunti ma Migori. Kar pur Maloa Kuja Irrigation Scheme mayudo sab-kaunti ma Nyatike malach ne romo ekas 19,000 osekelo nweng'o ne oganda mathoth mawuok e gwenge mag Nyatike kod kaunti ma Migori mangima. En kar pur moseloko sigand Nyatike ma osebedo kawo kaka kanyo manok mar chiemo osebedo kawo kwako nikech oro ma kinde ka kinde kaachiel kod pi oula mosebedo ka daro ji higa ka higa. Pur mar michele osemiyowa faida. Chien kucho ne wan gi chandruok. Inyalo wuok, idhi nam, idhi lupo, samoro ya nono, nyithindo be ingo, fi be ingo ka. Wan kaka mine, wanyalo chulo kata fis kendwa, wanyalo konyore kiwan. Kata bed ni kar pur oseloko ngima oganda, ywak pod nitiere ni kar pur ni pok okete tich kaka owinjore. To gima iwuoro ni Loa Kuja manigi blocks 19 no. Blocks moseyaw twin. Nagombo ni mondo losnwa apaya nikech sani michele purore ka ineno kaka chuodho chalo. Kuom puothe malach giromo ekas 19,000 mayudore kar pur ni mana maromo ekas 4,500 kende emoseketie tich ka ipithe kothe mopogore opogore ma oting'o chele. Jopur ka otele ko jakom margi okeoremo wach nitiere jopur mathoth mok yudo thuolo mar pur nikech kuonde ma oseyaw ma ipure koro nok. Giseyaw go osekonyo to ne wakwayo sirikal ni mondo yaw malach molo mano mondo jopur obed gi chiemo maber kendo koro jopur to dhuro to lo ma oseyaw to podi. Maneja mar Loa Kuja Irrigation Scheme Isaac Munga wach ni piny owacho nitiere kod chenro mar medo lach mar kar pur nyaka ekas 6,000 higani. Expansion bende wadwano watem bang' higani financial year marumo June. Wasebedo gi allocation and procurement itimo ma wang'eyo ni by the end of June wabiro bedo ni waseketo eka 1,500 kendo. Jopur bende ywak ni ok ginyal yudo chiro maber ne ochele ma bende gipuro ma nyaka sani koro miyutogi koro tin mokalo. Koro michendwa opur oka odhi Uganda. O chiemb gwen odhi Uganda. Opoko manyalo losnwa mach moro minyalo losgo gik mamoko odhi Uganda. Value addition odhi Uganda. Ja Uganda chako biro kelonwa e Kenya ka. Omiyo nwadwaro ni chiro bede Kenya ka. Wang'eyo ni mano nitiere kaka ohinyowa and wakwayo ni mondo sirkal both maduong' to gi mamalo mondo ging'iane kaka ginyalo bedo piny mondo wami gigeng' wach mar mchele mawuok oko ka madhi Uganda. Jopur gi mag Loa Kuja wach ni kar pur nitiere kod nyalo mar nyuolo chiemo mathoth ka gima koro gidwaro en ni piny owacho koro jol weche mag pur. George Juma, Ramogi TV, Migori.